Amosu Joangla ni mrembe. Jojawa ni mrembe. Jogo ni mrembe. Chobul ni mrembe. Aya Odongo swagg. Aya Odongo swagg. Aya Niji oramo Odongo swagg to abiro mielo. Ji oramo Odongo swagg to abiro mielo. Yawa niji oramo yawa Odongo swagg to abiro mielo. Ji oramo Odongo swagg to abiro mielo. Nikata mogo idho Odongo swagg to abiro mielo. Ji oramo Odongo swagg to abiro mielo. Yawa nikata kecho donjo Odongo swagg to abiro mielo. Ji oramo Odongo swagg to abiro mielo. Yawa nikata nyiri oringo Odongo swagg to abiro mielo. Ji oramo Odongo swagg. Ay Aneno gimoro kuomi in gi sianda aneno gimoro kuomi irwako sirwaru aneno gimoro mbele jako cha oh aneno gimoro kiuloj Vicenda aneno gimoro kiuloj Vicenda Tarika Pagochi ay Saturday ibi kiulo center to Nairobi Odongo swagg koro biro mane luongo ni janabi akoni ni ibiro goe ibiro chwade Tarika Pagochiko kiuloj Vicenda akoni ni jatij Nyasaye ingama winjo gini endi donjo yot mokalo siling miadi donjo yot mokalo akoni ni donjo 400 kende akoni biro bedo mondisore biro bedo mokuot Odongo swagg kiuloj Vicenda aneno gimoro kuni ni kumora duto te do Nairobi duto te dak Dandora kata Kayole kata Soweto kata Choka kata Njiru kata Mokuapi kiuloj Vicenda yore duto tidhi lotari ka 19 Saturday yochimo Vicenda kiuloj Nairobi Niji oramo Odongo swagg to abiro mielo. Ji oramo Odongo swagg. Yawa niji oramo pile Odongo swagg to abiro mielo. Ramo Odongo swagg to abiro mielo. Nikata mogo idho Odongo swagg to abiro mielo. Ji oramo Odongo swagg to abiro mielo. Ay leboru makawuono mane mesa makawuono ne ngado banuru kamera gi. No ngato kawaya ne mere in kawaya in loru. Odongo swagg makoro wadi mielo Vicenda.